Yes. King'iyo dala makaluo kocha cha, be chenro gi dhi mbele to ginang'o minyalo kwano ni mae gima nokete budget to dhi mbele, mano okete budget to dhi mbele. Yes, yes, Nitie moko mabe ochung'. Chenro dhi mbele te i sirikal te ok kata kaluo kende. Gimoro amora moketi budget. Implementation chako timore. Nitie gik mitimo procurement. Kaka ing'eyo ni sirikal ok en gimoro amora, ok en kaka inyalo kawo pesa tidonjo go e duka tinyiepo. Kata ka wacho ni mondo nyiew oger class, for example, kaketo pesa i Ministry of Education ni mondo oger go class, skuli chaluongo nang'o? Anding'o Panga primary school, secondary school. Koro mokwongo ministry ma budget vote no nitie, gitimo requisition, request treasury. Nwadwaro ni mondo i-release nwa pesa cha, waseikore wadwa timo that project. Koro treasury golo pesa to the ministry, to ministry koseito pesa Nairobi, Ministry of Education, Jogo House, to gioro pesa no Kisumu County, nitie Education Office Kisumu County. Jo Kisumu County go, koro gilayas gi school, Gandingo Panga Secondary School, to ging'iso gin pesa osebiro, gioro pesa no school, then district, nitie district county, district office, ma Nyakach. Kanyo nitie accountant, kanyo nitie procurement officer, gitimo procurement, giyudo contractor. To gimiyo project, ging'iso ni koro dhi Anding'o Panga mondo iged. Koro en process matimore kama. Koro mano dhi mbele for everything. Kech project mitimo kaka barabara itimo gi 3 agencies. Itimo gi Kenya Rural Roads Authority, KERA, Kenya Urbans Roads Authority, KENHA. Koro agency ka agency ma omi mwaketo pesa, mwakete budget wajon project ni idhi time gi KERA. Koro ka budget osekal, KERA be timo mana requisition. Kose migi pesa to gilando tender. To buseng'iyo ka bentire ndechewa matiyo sa. Yes. Ndechewa manchu waketo gimancho timore. Ing'en piny luo nyocha onge projects ma for example barabara manyocha dhi mbele. Wan waonge gi projects. Projects ne ni regions moko. In fact, kano nyoro njara kakuro nja analyze budget mag counties across the regions. Sana counties mag ODM. Kiching'eyo ni com budget ni en com ODM. Kunja analyze counties mag ODM. Kana adhi county kaka Kakamega. Anwang'o ni Kakamega onge barabara michake. Kich barabara gin go mang'eny. Gin ga about 300 kilometers of road, 295 kilometers of road. Ma already nosebedo contracted. Ma contractors ni site. Gima ne onge en ni allocation ok migi. Inwang'o ni barabara ma onego bed ni igero 1 billion. Mondo barabara rum. In a financial year omigi million prario. Million prario knyaka ratimo kilomita 1 ma barabara. Kilomita 1 ma barabara itimo gi million prario kata 50. Koro mondo itim gara barabara kilomita 5. Tien barabara nyaka iket 250 million. Sido no ket nigi 20 million. So barabara go stall. So koro for example kaka Kakamega onge barabara manyien mwachako. We just why enhance mana locations barabara mo stall. Koro wan thurwa nyeche waonge barabara. Kidhe kata Siaya. Nyeche onge new road mabedo tarmac. Kisumu nyocha nitie tarmac roads mang'eny mancho stall. Homa Bay nyocha tarmac roads onge. Iyudo na achiel kende migero. Migori the same. Koro nwa bed piny bwa winjore gi Mbadi. Ni nyaka tim gi affirmative action. Mondo wakach up gi other counties. Moko nyaka waket barabara Ilam thurwa kae mondo chakre. Koro mane gima dhi mbele sani. Sani nitie tendering mar barabara around 37 new roads dhi bedo tarmac across Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu. Makata kirango gazette, kirango website mar institutions matimo projects kaka KERA, iboneno ka barabara go nitie. Kendo be waseketo gi mbui, ji neno gi, kendo jowa be neno ka barabara gi timo tendering. Tiende ni the next February kae, mid February kaka dhi rumo ka gigo osebedo awarded, ibiro neno ka president biro bedo modich ahinya thurwa. Obiro bedo koringo mondo commission nikech gin en manyaka commission barabara go. So to gima ber ni barabara go wakete pesa maber. Ok wakete 20 million kia 30 million. Wagero barabara onge barabara mwakete pesa malo million 300. Wadwaro ni barabara ko kontara ko be site ogero kilometers 6 kata beach. The budget. By the time we take kilometers a beach kata 6 wasecha kwa mede next supplementary kata next budget. So that by the time wadhi yiero barabara wagi wadano mondo wasongesa gi very far. As an example. So one gi projects mang'eny ma watimo ma wancho keto pesa I budget.
kowuok e barabara the major one nikech infrastructure ema nyocha wafwenyo emomiyo thurwa othirno nikech barabara infrastructure onge then kendo achiel kuom gima momiyo thurwa othirno en stima. Ing'e ni Africa iluongo ni dark continent nikech wasunge kobiro Africa to ka giwuotho gotieno to gineno ka stima kamoro kacha matin kendo kona kacha onge stima kamano. Koro wadwaro ni mondo stima access to stima obed a big problem we lost access to stima to one of the problems are your stima thurwa kucha one of the transmission problem nikech lines mantie thurwa ng'eny ji osebudho ahinya servicing pok otimnigi maber. So ng'eyo ni waziri mar energy osebedo ka negotiate gi donors moko mondo odhi owilnwa transmission lines mathurwa. Sani ka koth chwe Siaya to stima lal mano is a transmission problem. So wadwaro mondo transmission lines go los gi manyien. So that one is ongoing. Ang'en nitie kaka negotiate gi India investment bank mondo bi otim project no, but in the meantime wan gi mwatimo sani en watimo gino last mile connectivity. Wadwaro ni miethwa uterie connections nyaka teri miethwa kuonde te kuonde ma considered remote wadwaro ni oketie stima. Koro wasemiyo waziri pesa i budget mondo otimo go mano jothurwa. Mana achiel kuom gik mwatimo. Inyalo neno ni ki compare budget ma kapok wadonjo sirikal kod budget masani in stima ineno ka budget wa enhance kech wadatimo kech president nonyiso wane un joluo usebedo chien kech sirikal osebedo ka ignore. Koro wadwaro mondo nafas maumiuni utim keto gik moko mondo oring maber. So mano dhi mbele. Wan gi weche pi is a problem in many parts of Luo nikech weche bohol ok ti bohol kikunyo to daka matino ose dry. Sama lose kodinia kabiro ka loso principal ma Mbaga Girls ongisa ni bohol mario dry kaka omi nyithindo pi onge. So we have those challenges. So wadwaro ni wadwa fund infrastructure. For example kaka Lego waketo 1 billion shillings mwadwa ni mondo wagol go pi water bodies mantie. Wadwa golo pi le Kanyaboli to waluoke wachwa igine wa clean that water then ipogen jopiny is easier than kunyo borehole. Okay. So mano for example to the same water programs go one go Migori, one go Homa Bay, one go Kamara nyaka Kisumu. Kisumu ngeni we have been the project man kanyo sebedo kadhi mbele for long. TM project mabedo funded gi donors moko lakini GOK boketo pesa. Okay. Yeah. So what they kama one gi stima, one gi pi, one gi barabara, one gi hospitals. For example, Kakasia, for example, ingeo ni nchwa miyo Ministry of Defense pesa, i budget. Mondo gi improve nwago Siaya referral hospital. Wadano mondo at least obedi improve to level 5. Yeah, so mano is ongoing. Mondo expand something like hospital. Though hospital is devolved, but ingeo ni pesa mai expand hospital. For example, you can't counties take mondo ka okata billion achiel no kiti project. So Siaya referral hospital 1 billion achiel manchwa kiti budget under DOD. Okay. Is ongoing. Then one stadium. Yeah. Migori for example, stadium Migori dhi mbele. Pesa milo soko stadium kwenye kiti budget mar Ministry of Sports through sports fund we have wangado sports fund waketi Migori kamano. Okay. Yes. Kaka jakom mar budget